E koro Ramogi chik mar omenda mano kadhi od bura mamalo koro medo nyuolo paro mopogore opogore. Riwruoge maloso mwandu, johala ma matatu, jujua kali kod oganda jo-Kenya moko ywak ni pachgi ok nonywandi e paro mar chikno. Lidio Keyo nogoyo kodgi mbaka kendo kelno lerno e yo machal kama. Honorable Speaker, en chik makoro dhi chako tiye pacho ka bang' ndalo chiko. Kata kamano, thoth oganda jo-Kenya mane magoyo gombaka ok mor gi chikno makoro geto medo sure pacho ka. Tobias Salando, apisa maduong' e sekta mar jolos mwandu KAM, wacho ni meto mar nengo mauta de inyo mano oganda jo-Kenya wira ne gidhi medo bech mwandu magiloso. Nworomo gi Finance Committee mwangiso gi our objection e wachni. Kimedo VAT to definitely gik moko te mwaloso bo beigi bodhi malo. To bo miyo mwananchi ma kawaida yudo tich matek kuom nyiewo gik mwaloso. Sani jok matiyo gi mahuta e yore moko te sani bo chulo bei madhi malo. Oywak ni chiro mathurka dhi kethore nikech mwandu mawuok e pinje maoko ma bechgi ni piny. Opiem gi jowa ma loso gik moko be ma loka mala neighbor Tanzania ka ma Uganda. Koro kipo yudo ni gimoro ma Uganda beche yot moingowa, mano nyiso ni industries dhi loso gik moko Uganda. Mano nyiso ni jowa bo koso tich ka. Johala e sekta mar matatu bende koro ywak ni wuodhe dhi dok piny kendo makoro dhi hinyo sekta no kaluwore gi medruok e bech mauta. Medo tax to okrach dongo piny, lakini yo magi mede go ber 18% 2 times. No nego gimede kata gi 4% kata 3%. Let us suffer, let us wait them for next time, another time. Onge shida wawe chakro dhi mbele. Kaka sirikalo wamua e kaka wewe dhi mbele. Wana kwa pingi. Kako dhi medrene kaka obe wamedo mana fea marwa. To dhi mbele. Dong jino amua jinogo kura. Kata jok manogo ne Kenya kwanza bottom up. Be dhi umia. Kila ngato dhi umia. Koro wawe wadhi mbele wate. Afuate sira ahadi ahidi wananchi kwamba atasaidia maasura watoke pale chini waje juu wafikie kiwango chake. Eti bottom up. Haikuwa bottom up. Ilikuwa ni bottom up kibei. Kanga to thot idwa ka osuru ko nyonya thi ka osuru kanya thi obatizi ka osuru en osuru nya kango to poko neno ka service mora mora ko aneno ni bill ni en bill badhi nego japiny to ko nego japiny kene sirikal be ko tang to bill ni nyalo miyo gidhi anda. Bende ne walimo sekta mar jua kali ywak en mana macha pek mar ngima. Sirikal manokalo no wuondo wa ni ko kalo odhi ng'iyo jopiny mogik. Sani koro wayudo ni wane joma hinyre molo joma noyiere. Fuel kose medre to gimoro amoro idho. Koro kirango yuto wane piny to uso be kaka nwa uso ga chon opogore gi sani. Sani jomoko neno mana ni onge tendo be nyiew mabati, chiemo gi lawe maginyiew. Watero gi gari moko watero kata Busia, watero Migori, kuonde ka kuonde. Koro kaka omedi ni fuel bende nyaka medre, koro dhi hinyowa mabor. Ko affect makata na fundi sani matiyo ok nyal chiemo kech material ok nyal biro fuel iko juu material bi fundi ok ti koro wabe wasanga chiemo bende sani tek minya dang ne dang e jua kali kata gimi chamungi omiyo wan matek sirikal mondo yo paro to wabunge magwa ogo wa piny kamano. Bang'od bura mamalo kalo paro mar chik makoro geto medo sure thurka oganda jo-Kenya koro ng'ur kamoko buogo dhi e doho. Penjo maduong' en ni bende do mapacho ka dhi winjo duond oganda jo-Kenya. Lidia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano.